we really support. Wadhi kaunti ma Siaya, sub kaunti ma Bondo, Usenge, ma kuom johala kod jolupe dho wath ma Usenge onyiso geno margi ni gedo mar dho wath ma yiedhi kod meli biro gowe kanyo, biro yawo chiro ma Usenge e yore mag ohala kendo kelo yot yore wuoth mag dhano kod mwandu mawuok kendo donjo e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, magi biro e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto geno ni biro yawo ayanga gedo mar dho wath ma Usenge tich ariyo mar juma manyien. Kuom kinde malach, wuoth mar dhano kod mondo e nam lolwe osebedo sigo mapek ne jogo matiyo gi dho wath ma Usenge, gino machunogi matiyo gi yiedhi matindo ma giwacho ni yuto mare nok. Mae osemiyo gibedo kod lek mar yudo dho wath ma yiedhi madito kod meli nyalo gowe. Midhiero maduong' mosebetgo e yor transport kuondegi en mar wuoth, nikech ng'eny vessels mwatiyogo ok gin ma up to standard. But kakoro wadhi bet gi paya, wadhi bet gi vessels manyasani ma ochope standard midwaro gi maritime authorities, man gi equipments mabeyo, man gi jolony bende matiegi mabeyo, mabro miyo accidents matimrega bro dok chien. Biro mare ni moro wa matek kabisa, nikech wan kod geno kaka jolupo ma Siaya ni lokruok dhi bedo e gedo mare modwa kelonwa ka mar port ni en gima wasegeno gi higni mang'eny. Kata kamano, jopinygo koro nyalo buonjo bang' piny owacho chako ayanga gedo mar dho wath ma Usenge, gino mibiro sidh ayanga gi jatend piny William Ruto tich ariyo mar juma manyien, kendo biro bero yore mag wuoth kod ohala. Ni onge equipment manyalo handle gik mabiro gi mawuok, chuno ni jogi tiyo gi either Busia, Malava gi the other sides mag South Nyanza, that is Migori gi Homa Bay. So kapo to kelka to wabro bet gi capacity mar handle gik madonjo gi mawuok e yo makare, to mano be bro miyo gi yawo customs mondo koro oti effectively ka clear kendo forward goods. Gima bro konyowago en kaka biashara bro dhi, population mag dhano bro medore mar mondo mi ng'ato yud hakine. Ka joma kocha bro kelo mwandu go be wabro golo mwandu watero kuchocho to wayudo pesa, dhano dhi bedo mang'eny. Ewi mano, ne ginyiso geno margi ni gedo mar dho wadhno biro chugo thuolo mag tije kendo ber arita e nam lolwe. Odhi miyo tije dhi medre ni kijande kaka an, tije dhi medre ni minewa, tije dhi medre yore mopogore opogore, kendo hala dhi timre e yo makare. Omiyo gedo mar port ma Siaya marwa ma Usenge kani wamor kode. Airito limbe ma jatend piny e sub-county ni ma Usigu, jolupo kod johan rech onyiso geno margi ni jatend piny biro loso ewi midhiero mokwako sekta mar lupo, ahinya tarita e nam lolwe kod ywaruok mar kiew e kind jolupo ma Kenya kod piny libamba ma Uganda. Fishermen magwa ng'enyne iyudo ka imakogi to iwacho ni gidhiga Ugandan waters, to kidhi ng'iyo boundary tek mondo iloket kama boundary nitie mokwongo. Ma issue mar boundary onego bed addressed, then security mar fishermen onego bed addressed. Oye dwaro gimiluongo ni asara. Koro ka president en ng'ama nyalo kelo Coast Guard, odwar kama boundary mar nam nitie mondo ng'isi jo Kenya lupuru ka, ok ni jo Kenya jo Uganda biro mako ji nyaka dho mpaka mar dho Kenya ka titero Uganda kucho tiwacho no make nam ma Uganda. Koro dwar ka kokelo guard marito nam, jo nam bende yud haki gi, nikech biashara mar omena no gi kata rech no en gima konyo ji. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wang'ado nam wadhi Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori otenore kod riwruok mar Fred Hollis Foundation